Sikia sauti ya Otieno Mfalme. Kamadha. Nyako mabere mipenjo nyinge. Nyako mabere mipenjo nyinge kanyiro riedo. Nyako mabere mipenjo nyinge. Nyako mabere mipenjo nyinge kanyiro riedo. Nyako mabere miyiere lela. Nyako mabere miyiere lela kanyiro rado. Nyako mabere michiko limbe. Nyako mabere michiko limbe kiloso ng'iyo. Nyako mabere miluongo limbe. Nyako mabere miluongo limbe kichako ng'iyo. Nyako mabere minyiso osiepni. Nyako mabere minyiso osiepni kiloso ng'iyo. Anik msanii aoro ni mos. Nyako mabere mibayo godo. Nyako mabere mibayo godo e dier boma. Nyako mabere miwuotho godo. Nyako mabere miwuotho godo e dier boma. Nyako mabere mitere ngolo. Nyako mabere mitere ngolo kichako ng'iyo. Nyako mabere mitero chiemo. Nyako mabere mitero chiemo kakecho kayo. Nyako mabere mikete TikTok. Nyako mabere mikete TikTok noganda te. Nyako mabere mikete Facebook. Nyako mabere mikete Facebook noganda te. Nyako mabere misungelela. Nyako mabere misungelela noganda luo. Francis Mioma Uniani e wuod Kabondo. Nyako mabere mitero dala. Nyako mabere mitero dala na nyuolani. Nyako mabere mitere gweng'u. Nyako mabere mitere gweng'u dhi neno jogweng'. Nyako mabere minyiso mama. Nyako mabere minyiso mama monyuolo jako. Nyako mabere minyiso mama. Nyako mabere minyiso mama manyaginera. Nyako mabere minyiso baba. Nyako mabere minyiso baba monyuolo jako. Nyako mabere misunge gweng'wa. Nyako mabere misunge gweng'wa na nyuolana. Nyako mabere minyuome lela. Nyako mabere mimiyo hala. Nyako mabere minyuolo godo. Nyako mabere minyuolo godo kiloso ng'iyo. Nyako mabere minyuolo godo. Nyako mabere minyuolo godo kiloso ng'iyo. Akoro goodbye mam. Etutipara. Aset Cyril budi nyanyawara. Amanu wudu senge. Jana. Omina tiro kamadha anyona kumijadundo. Omina tiro kamadha anyona kumijadundo. Nyathigi mitaga juni akela weri nyadundo. Nyathigi mitaga juni anyona kumijadundo. Asungo chienga gi nduma ni joya hero mokalo. Asungo chienga gi nduma ni joya hero mokalo. Piti asungo chienga kuwinjo ni joya hero mokalo. Asheri Latino nyarai. Ah baby ne demsna. Ka ok isunge ga chiegi to ng'ato biro sungo nigo. Ka ok isunge ga chiegi to ng'ato biro sungo nigo. Ka ok idhial ga chiegi ni ng'ato biro dhialo nigo. Ka ok idhial ga chiegi ni biro dhialo nigo. Ka ok ipak ga chiegi ni ng'ato biro pako nigo. Ka ok ides ga chiegi to ng'ato biro deso nigo. Ka ok ides ga chiegi ni ng'ato biro deso nigo. Adushio! Echaki Mose Ibrahim Oduor wuod Ogwasa. Ka ok ibagi chiegi ni ng'ato biro bayo nigo. Ka ok ibagi chiegi to ng'ato biro bayo nigo. Ka ok iwuoth gi chiegi ni ng'ato biro wuotho nigo. Ka ok iwuoth gi chiegi ni ng'ato biro wuotho nigo. Ka ok itere shopping ni ng'ato biro tero nigo. Ka ok itere shopping ni ng'ato biro tero nigo. Ka ok isukne wiye ni ng'ato biro suko nigo. Ka ok isukne wiye ni ng'ato biro suko nigo. Ka ok imiye pesa ni ng'ato biro miyo nigo. Ka ok imiye pesa ni ng'ato biro miyo nigo. Ka ok ithodhe dola ni ng'ato biro thodho nigo. Ka ok irom ga chiegi ni ng'ato biro romo nigo. Ka ok irom ga chiegi ni ng'ato biro romo nigo. Ka ok ichope dandora ni ng'ato biro chopo nigo. Ka ok ichope dandora ni ng'ato biro chopo nigo. Ka ok ichop Kayole ni ng'ato biro chopo nigo. Ka ok ichope Kayole. Woo! AS Musa JK wuod Usenge. Aine wuod dala baba. Ni joy mam muwinjo nyathini mora mokalo. Ni joy mam maluongo nyathini mora mokalo. Ogwande be okonyono ni joy mora mokalo. Ogwande be okonyono ni joy mora mokalo. Osiato ting'o moromo ni joy mora mokalo. Osiato ting'o moromo ni joy mora mokalo. To figa nane karango ni joy mora mokalo. Oriti mam nadhiyo ipara joy nyadundo. Gwairi mam nadhiyo ipara mam nyadundo. Ei Musa Ishmael Ambogo. Ambogo wuod loka Homa Bay. Isungo joy, iwero joy, ipako joy, idhialo joy. Ni joy berna, ni joy ondisore, nyathini ondisore, ni joy ochwere, ni joy ogerore. Isungo joy, iwero joy, nyathini otoya, nyathini otieka, nyathini otieka. Hey, mayo! Aweko on the beats.